manyalo miyo paia kata annually gichoko billion madhi 260. To 260 billion ka en pesa ma sirikachewa ma kor gwenge choko e higa, en pesa ma ginyalo tiyo godo madong'. To king'e ni sani kata 400 billion ma walose ni en pesa madhi e counties, to a lot of it ichulo godo pending bills, for example, en pesa midhi chul godo salaries. To emomiyo ng'enyne waneno kata ka nitiere migomo mang'eny kata gomo mopogore opogre mag jotich mag sirikal mag kor gwenge. Omiyo en mor ni wantiere gi an improvement in the allocation, manyiso ni pesa no odhi malo, but dware ni mondo wang'e ni sama odhi malo ni to itiyo kode nade e county governments kata e sirikachewa mag kor gwenge kacha. Erokamano, CPR Kodera. Yes. Omenda pok mar miore counties medore. Gope mane counties oganda moko pod ywak ni pok ochul. Mano list mano gol ka jumbe ariyo mokalo. Kod mano jal mochung' ne rango nono buge omenda mag sirkal. Yeah. Counties wanyaka mekwa makaluo pod